Erokamano janeno MALER tiel. Nyasaye oloso thuolo kiny ma kawuono ni mondo achak awuoye kod studio ka. Adwa ni kul wiyi mondo weche duto waket e lwet Nyasaye. Agoni erokamano Wuoro Maler, akawo janeno ni aket e lweti. Imiye winjo matut mondo Injili kata weche madhi yalo olok ngimane kendo otimne dwaro mar dhood chunye. Omiyo alamo ka an gi yie ni isemiye winjo e nying Yesu ma jawang'. Janeno nyinga to pok aloko, en mana Pastor Agustino Omedo, ma ja Kisumu County. Malemo gi joduond warruok kod chang e piny Nairobi ka yudore e gweng' mar Lakisama, e bwo Bishop Barak Odoro kod jatenda ma ero maduong' Archbishop Mama Winnie Owiti. Janeno ka ok aketho sa nikech weche duto waseketo e lwet Nyasaye. Thuon wach ma kawuono adwa wuoye wacho ni wach Nyasaye ngima kendo tiyo. Ji ok ong'eyo ni wach Nyasaye ongima kendo tiyo. Ok ongima ngima, but ongima to tiyo. Mane thuon wach ma kawuono adwa wuoye kodi. Omiyo adwa dhi kodi e ndiko mar Johibrania 4:12. Wach Nyasaye ngima kendo tiyo. Ok wach Pastor Omedo. Ng'eni nitiere ji manena ka manigi wechegi. Awinjo ka joluo wacho ga ni ne wadhi e liend ng'ane to wawuok gi dhowa. Mani ng'eni wachni. Tawuoye wach Nyasaye mangima kendo tiyo. Koro akia ni jogi dwa wuok giwega dhoggi. Akia ni gidwa nang'o motimre. Ne wadhi e liend ng'ane to wawuok gi dhowa. Ng'eni mano mana wachni. Tadala wuoye gi mama moro, jaduong' moro, kijana moro, nyako moro maneno kinyi ma kawuono ni, to mana wach Nyasaye mangima kendo tiyo. Mane mineno nyalo ji liel ka gidhiye, gine ma giloko maiti, ng'ama otho giloko posta. Ing'e kaka giloko posta. Imos na awaya, imos na nera, imos na anko. Koro giloko ng'ama otho ni posta. Ng'e ni mano wachni. Kada wuoye wach mangima mar Nyasaye mar tiyo. Mong'e jomoko osedhi lamo Nyasaye gine kanisni. To gima pastor yamo ok i concentrate. Ging'iyo mana kaka pastor orwakore, kaka koro arwako kitenge na maber. Kitenge ni mirango. In wach Nyasaye mangima ma pastor yalo ok ichike iti. Akiende ng'ato be winjo kinyi ma kawuono. Adwa wuoye wach Nyasaye. Mano yinyi masengenyo sa wacho kiwacho ni gol mondo gwedhi iwe ni pastor dhi chamo nikech in gi wechegi to wechegi gi ok bi konyi. To adwa wuoye mo mama chane ya wach Nyasaye ngima kendo tiyo. Mana wach madwa wuoye aye weche ni jaduong', aye weche ni mama ok bi konyi. Tadwa dhi kodi e ndiko mar Johibrania 4 mondo iwinji kaka ndiko no wacho. Ndiko mar Nyasaye wacho niya, Johibrania 4:12 ni wach Nyasaye ngima kendo tiyo. Mana kamano. Tadhi mbele kowacho niya, bende obith moloyo ligangla madhoge 2. Opowo chuny dhano kendo odonjo nyaka iye mogik, kama opogoe paro gi chuny. Hawacho na wuoye wach Nyasaye ongima kendo tiyo. Tandiko lero niya obith moloyo pala maligangla madhoge 2. Tiende ni wach Nyasaye nyalo timo gimoro e ngimani. Chieng' moro muma moko adhi somo Marika 5 kisomo 35. Nitiere jaduong' lweny moro mane iluongo ni jaduong' lweny moro mane iluongo ni Jairo. To jachiel ma jachuok ma jaang'owete nonego nyare achiel. To noyudo ka Jairo wuotho gi Yesu. To ka noyudo Jairo wuotho gi Yesu, to joote moko wuok adek e od Jairo to kelo ne Jairo wach. To giyudo ka Jairo chung' gi Yesu. To giwacho ne Jairo niya, Jairo, nyari osetho. Ere gimomiyo pod ichando japuonj?
Tandiko lero ni Yesu ne okodewo wach gino. Ingeni maka weche joote. Awuoyo wach Nyasaye mangima kendo tiyo. Okongima ngima, ongima kendo tiyo. To bet moloyo pala maligangla madhogi ariyo. Kanise nyiso Jairo kamano. Yesu kopenjo Jairo niya. Tapenji Jairo, kare na wuotho kodi ka to nyari tuo. Yesu kopenje. Be okopenjo Jairo niya, to pa osiptal koso tho dala. Okopenje. To Yesu be okopenjo Jairo niya, ni en tuo mane manyicha tuo nyari Jairo. Jairo be okopenjo Yesu ni jaduong' ko atim nang'o. Nyara otho dala, okiwe adogi. Akeni ng'ato be winja. Yesu ne okodewo wach gino. Nitiere wach mane Yesu wacho ne Jairo. Tamana wach mangima kendo tiyo. Mana mumma wacho niya, ni wach Nyasaye ngima kendo tiyo. Sama gise wacho ne Jairo to jokodok. To Yesu dong' gi Jairo ji ariyo. To giso Jairo niya, weche ariyo. Wach Nyasaye ngima kendo tiyo. Ongiso Jairo niya, Jairo, kik ibed maluor, to bed mana gi yie motegno. Weche ariyo kende. Oko chandore gi Jairo. Ni Jairo otere osiptal mane. Odak ni tebe ga juoke. Akeni mama be winja. Jaduong' akeni winja kama inti kata kijana kata nyako mane na sani. Wach Nyasaye ngima kendo tiyo. Ka Yesu se wacho wachno chako wuoth kachiel nyake od Jairo. Ka odonjo oyudo ka ji kok kendo ywak. To Yesu wacho penjo gi niya, ang'o momiyo uywak kendo ukok? Ing'eni liel kotimore mine ber ga gi ywak ahinya. Mae momiyo awacho ni gilokore nyaka posta. Ini ok awacho ni une moywak, ing'eni chuo mondo mi wage chwer tek. Oywak gi iye. To mine gine posta makoro ioro ng'amo tho. Yesu penjo gi niya, ang'o momiyo uywak kendo ukok? Nyathi ok otho to ninda. Bang'e ginyiero. Matiende niya, jootegi onge ng'ama ne nigi Jairo. Jogi nego ne Jairo siboi. Nyochi milori ni wuotho gi Yesu. Iting'o muma pile idhi e kanisa. Nyathi nyari tiwe ka tuo, ok ni tero osiptal. Akeni ng'ato be winja. Wach Nyasaye ngima kendo tiyo. Ang'o mane otimore? Yesu gologi oko te. To wacho wach kende. Wach miwinja wacho ni kawuono ni mama. Wach miwinja lero ni kawuono gokinyi ni wach Nyasaye ngima kendo tiyo. Obet moloyo pala maligangla madhogi ariyo. Yesu kogologi to wacho ni nyako amalo. Mi Yesu omiya min mare kongima. Samoro en tuo. Ma ji osewacho ni in ma iti mapok olandi. Ji osewacho ni piny ok ne runi. Kata ineno sani samoro in osiptal. Iwinjo wach Nyasaye ngima kendo tiyo. Obiro chungi otanda mar midekre. Samoro en tije misemanyo. Jitindo ochaki ni padris. Ine jakwecho. Akeni ng'ato be winja. To kawuono wach ngima, wach Nyasaye ngima kendo tiyo. Onyalo kelo tich e yor ono. Samoro in nyawe gima jaber, oteri mane ba. Kawacho ni tiji barach. Ne certificate ma in gono. Samoro en degree, samoro en master. To nitinda manyo tich e Kenya tich otamore. Koro teri e tich ba. Iluongo no pano. Hey. Ing'eni jechieng' nyalo keto ng'ato tich mane ok osomo. To kawuono ndiko lero niya, wach Nyasaye ngima kendo tiyo. Onyalo goli tij ba. Momiyi tich mane isomo. Samoro in gi certificate. Tich otamine miluoko mitokni. Niye kichie miwacho ni Kenya hakuna kazi.
Kaikia ni matich de chien. Wach Nyasaye ngima kendo tiyo. Akani ng'ato be winja. Samore ni kwe, emese manyo ndalo mathoth. Otamore. Iwacho ni nakenda ang'o? Kae ndako to wacho ni nayudo ang'o? Donge ne yudo dhano. Gima timore jachien ema noseketho kwe e kindi gi dichuo. Akani ng'ato be winja. Nitie kata mama samoro sani nindo oko. Ma samoro chiege noting'o nyaka mizigo te modhigo. Mama ne yudo ng'at maber, ok ne yudo ang'o. Nitie dichuo maneno ka sani ma dhako noting'o gik moko modhigo te. To kawuono wach Nyasaye ngima kendo tiyo. Andiko ne lero niya, obith moloyo, ok obith ka weche ariyo gopogore. Obith moloyo pala maligangla madhogi ariyo. Kawacho ni opowo nyaka chuny dhano. Kama opogo e paro gi chuny. Kata kawuono wach Nyasaye ongima kendo tiyo. Omiyo nyalo kelo kwe. Kama kwe nosebede maonge. Dhako ni in the sitting room. Dichuo ni in the bedroom. Wacho ni nyawegi. Anakia ni naromo gang'o. Kawuono wach Nyasaye ngima kendo tiyo. Samore ni nyapi emesemanyo. Isetemo kaka dhano tamore. Ne jaber. Tuje chiro duoki. Ne jaber ma in awinjo ka ji wacho ni etibi. Uduoki nyaka tujibi. Tiende niya paro kata wach ma ng'ato wacho ni nyalo miyo kata nende ni ber kata ne chwe gini nyalo duoki mi ber mi chalo kalatas. Tiende ne wach ma samoro dichuo wacho ni nikech nyathi pok oyudore. Tawuoyo wach Nyasaye mangima kendo tiyo. Eno nyalo kelo nyathi e yor ono. Samoro ni jaber nyako kendo tamore. Isetemo kaka dhano. Tino chakina go kamba. Tine ni odhi oduogo. Joluongo gero ni yani jaber jaula. Mano jachien ne kia. Awuoro wach Nyasaye mangima kendo tiyo. Tini tino kuonde ang'wen. Nyathi bende weyo kanyo ng'ato ka ng'ato gi wuonegi. Ne jaber ni in figure 8. Gino duoki to 0.2. Mbasi nyuta mi yudo kinyalo yudo. Tino mi jaduong'. Magino ne no serumo. Mas baba ni emitedo ne. Iwacho ni tinda mano chuo machuo tamore. Guru gino teni jake mas baba ni. Jaduong' manyiero mana gi wuothe. Eri penja ni ng'ama nyiero gi wuothe chalo nade. Tiene dorafu lake dorumo te. Mane ma jachien oketie. To kawuono wach Nyasaye ongima kendo tiyo. Akeni ng'ato be winja. Emu maka nitiere jaduong' moro. Kisomo Mathayo 8 kadi 5 ma ok adwa ni somo. Andiko lero ni ne en jaduong' lweny. To jatichne moro ne tuo. To ka jatichne ne tuo, to dhi oromo gi Yesu. To koseromo gi Yesu, kawuono yie mane jaduong' chanigo. Wacho ni jaduong' Yesu, an gi jatichna man gi tuo mar athany. Abane ji ong'eyo tuo mar athany ni chalo nade. To Yesu wacho ni ayie abiro dhi mondo alamane. To pare chunye to wacho niya, Yesu, ok iwinjo ni kata mana donjo e tat oda. Ni to wach kende.
awuoyo e wach Nyasaye mangima kendo tiyo. Jaduogo kiromo dhi tatoda to wach kende tang'eni jatich nabiro kuo. Tandiko lero niya Yesu ok nochandore. Be ok openje niya otuo nade? Nochakore nade? Be isetemo go osiptal? Be isetemo gi nyokalondo? Be isetemo gi yath? Yesu ok ochandore. Nitiere gima Yesu nowacho. Kisomo Matendo 13. Wacho ni Yesu nowacho ne niya iwinjo jaduong' koro dhi adhi dala mondo gimi wachono otimre. Tandiko lero niya Jalcha bende ok ochandore gi Yesu. Wacho ni jaduong' ok iromo mana kende nito wacha. Wach minena wacho kuomi kani. Wach minena wacho mayalo ka ni wach Nyasaye ngima kendo tiyo. To ka jadok dala to andiko lero niya gikanyono hapo na hapo jatichne nochango. Hawuoro wach Nyasaye mangima kendo tiyo. Samoro en kong'o motamore rume ot. Dichuo nindo nyaka oko. Samoro idwa riembe tich nikech kong'o. Mama gino oserumo. Iwacho ni akia ni naromo gang'o. Chon iluonge ni wuon omondi. Tini iluonge ni jakong'o cha. Ichaki ni misadini yo. Iwacho ni dhi logolo lok. Be okata chuo kende. Jachir nyalo kito nyaka mon moko e kong'o. Dala mitede. Ni ka ok imadho kong'o to ok in chi dalano. Iwacho ni agolo stress. Kamung'isi ni kong'o golo stress. Dongo ni kie geche mama. Ok awacho ni chuo kende. Imanyo chiere ma kong'o mako nyaka mon. Mono nogocho na kani Kisumo. Pasa lamna Nyasaye. Wach kong'o romo denda. Akia ni dhako chako madho kong'o to chalo nade. Kadi chwe ma kong'o timo kamata koro dhako akia ni komadho kong'o to chalo nade. Wach no golo stress. Odikie ngeche 21. Ni kong'o miyo ng'ato bedo maonge rieko. Omiyo mere en mana fuwo. Omiyo samisa ber. Inyalo wacho weche ma ok odhi kare. To kawuono andiko lero niya wach Nyasaye ngima kendo tiyo. Akia ni ng'ato be winja kawuono. Kawuono wach Nyasaye makelo ka dhi timo gimoro. Samoro en ich machwe. Omiyo dichuo riembi ok sul buti. Kwe norumo kuomi. Dhano osewacho ni ionge geno. Tino chaki ni jamidekre. Nikech inyuolo to iko. Wach Nyasaye ngima kendo tiyo. Kawuono winjo kobiro timo gimoro. Samoro en ken emisemanyo ndalo mathoth. Awuoro wach Nyasaye mangima kendo tiyo. Omiyo Jairo nonene. Jaduong' lwenyni nonene. Kata in bende ka in gi yie to kawuono ang' inene. Kata en gima osesandi ndalo mathoth. Samoro in kijana. Nyiri ne luongi ni handsome boy. Tinde ere. To makendo tami cha. To mamesi miyomi cha. To mamon tindo weyi cha. To magiting'o nyaka misigo tinde gene. Jal moro ne ng'isa ni pastor. Weche miwacho. Awinjo ka dhi gi dhood chunya. Pastor nakendo maber. Manyuolo dhako gi nyithindo 2. To kana dhi ji chieng' moro kaduogo. Ot nobwoga. Koyawo dhot moso lwete. Owino dhi yudo kiful. Pok ka dhot onyumore kode nyaka iye. To kochopo to weno chopo e hall. Awuoro kawuono wach Nyasaye mangima kendo tiyo. Akia ni ng'ato be winja. Sama ne odonjo ong'isa ni pastor ywak notama adhi ywak mane chop. Awinjo ka ji wacho ga ni yani
Nade ywak e chuo, akia ni chuo ni ti ywak e nade. Kare nitiere weche moko malit manyalo mono ng'ato ywak e ot, nyaka odhi oywag e chuo. To kawuono wach Nyasaye ngima kendo tiyo. Omera chieng' moro Lazaro mosiep Yesu notho, aeto terne Yesu wach. Ng'eni diere Yesu ka simo ne onge, to koterne Yesu wach, nosiepni mar Lazaro cha notho. To Yesu obiro bang' ndalo 4. Obiro ir osiepne Lazaro. To kane odonjo romo gi dhano, Maria gi Martha ywak koneno Yesu. Wacho ni japuonj di bedie, yaye di bedie. Nosiepne Lazaro di na ok otho. To ndalo 4 ing'eni liel pod dum. Ng'eni liel kotimore to ndalo 4 jomoko be pod ok odhi. Ng'eni jomoko koyang' dhiang', gina joma giwacho ni nwawuok gi dhowa, koro pod gichiemo. To ka Yesu nodonjo, to ketho protocol te. To Yesu openje ni uike kanye. Mane wach mane Yesu ok ochandore. Nindo Lazaro ni ang'o manotimo jowadwa? Lazaro ni notuo mane jowadwa, ok upimna. Nikech kindalo 4 kidhi e liel, ji penjoga ni jowadwa to ng'ane ni ne tuo. Koro oketo story piny. Mano Yesu ne ok odewo. Openje ni uike kanye. Andiko lero ni Yesu odhi e dho liel. To kochopo e dho liel, Yesu wacho wach moro. Goluru kidi oko. Akia ni ng'ato be winja. Iwinja mama, kidi opodi kuomi. Kidi opodi yudo gik midwaro. Ing'eni sunga, mano nyalo bedo kidi. Pakruok, mano nyalo bedo kidi. Wich matek kokoko, mano nyalo bedo kidi. Akia ni ng'ato be winja. Nika Nyasaye nyalo bedo ng'ato sunga, mano kidi. Ing'eni nyiri moko no somo, koro sungruok omiyo ok onyal kende. Owacho ne dwaro my class, my choice. To bado makisomo, rita your choice, your class. Obiro jogine to kideo chopo 30. Bado kidi. Samoro pakruok, mano kidi. Ni wale mo mataka. To kawuono Yesu nowacho wach moro. Goluru kidi oko. Kuoth, mano kidi. Wayango group mamon bete. Kachuo gi odhi tich kore ka gipimo story mag utegi. Mano kidi. Manyalo mono ng'ato neno tong' wang' Nyasaye. Pastor ni wacho niya, goluru mondo gwedhu. Pastor gi dhi chamo. Mano kidi. Yesu nowacho niya, goluru kidi oko. Yesu ne ok ochandore gi weche mathoth mine ni chandori gogi. Andiko lero niya, Yesu nowacho wach moro mi Lazaro nowuok e bur kochiel. Kata kawuono samoro en ohala mane ichako maber, gini podho, gini dhi, gopi opogi, gopi oluori, iluori ka guogi makiny. Kakitimri onge, nichako gi adwaya, mano nolwar. M-Pesa, gini jokuogo kwalo, miloro. Oduoki ohand omenda, igo ohanda mar omenda, pesa ni bende olal godo. Iwacho na chieng' gima timore kit ngimana. Samoro ni nyaka gi mtoke ndara. Nonego ji ajali notimo. Monde matinde moche dala. Geno norumo. Magi dwaro mana wach Nyasaye. Wach Nyasaye ngima kendo tiyo. Kata kawuono hawinjo kobro timo gimoro. Ne jal mageno ne oserumo. Mawacho ne pastor. Hane mawacho ne makomula. Kare kawuono wach Nyasaye nyalo kelo gima onge mabedie. Kata en tich. Dwaro wach Nyasaye.
kata en kwe marot dwaro wach Nyasaye, kata en mana dichuo misemanyo ndalo mathoth ok inyal yudo dwaro wach Nyasaye, kata en maono manoselwa dwaro wach Nyasaye, kata en kong'o mar dala odiochieng' nowacho ni ok inyal rumo dwaro wach Nyasaye. Mae kaka piny Kenya sani chalo, kata en tuo maringe chogo, maringe remo, en wich bar, en mar asma, awinjo matiyo biro ni ji dendo ni iluonge ni corona, ji iluonge ni COVID-19. Ing'e nitiere jalo ma inyalo chak na tielo, idende na tich, ti jalo minyalo chak na dhiambo, idende na adhis. Awinjo ka iluonge ni corona, idende ni COVID-19. Ma dwaro wach Nyasaye. Wach Nyasaye Ngima Kendpo Tiyo. Kata kawuono en gi teko mar ketho chunje mag tuoche mag agala ma chieng' okelo. Akia ni ng'ato winja. Onge gima tek mano setamo jakodo mula. Adwaro neno Sipla Saro. Sudo mano kinye chieng' jamon. Kata kawuono sudo ka. Wabiro romo kode. Ondike Ezekiel. Ezekiel 37. Adikodi ndiko mar 2. Ezekiel 37. Hewang'e. Wacho moro. Naneno wach Nyasaye. Mane okorne choke matuo. Kari choke matuo. Kanyalo winjo wach Nyasaye. Achak dok ji bedo mangima kendo. Kata kawuono awinjo ka wach Nyasaye nigi teko. Andiko lero niya, Ezekiel 37. Ne awinjo teko mar Nyasaye kani kuoma miro mare noting'a motera e olo kama choke opong'o. Ne omiyo wuotho e kono e hoho duto e kind choke matuo. Mi aneno ka ging'eny ahinya kendo gituo kururu. Eka nopenja niya, wuod dhano, bende chokegi ichak lokre ji mangima kendo? Ruoth Nyasaye nowachona niya, korne chokegi wach. Mana wach Nyasaye, korne chokegi wach. Kingisogi niya, un choke matuo, winjuru wach Nyasaye. Awuoro Nyasach loch, Nyasaye manigi teko, Nyasaye mawachne Ngima Kendpo Tiyo. Waneno ka choke matuo nokornegi wach, to mana wach Nyasaye ma ji manotho choke matuo mane ok nyal bedo dhano, muya nolor kuomgi ma gichako gibedo ji mangima kendo. Kata kawuono wach Nyasaye Ngima Kendpo Tiyo. Akia ni mama en wach mane, akia ni jaduong' en wach mane, akia ni kijana en wach mane, akia ni nyako en wach mane, akia ni nyathi sikul en wach mane. Kawuono wach Nyasaye Ngima Kendpo Tiyo. Adona nam koni Nyasaye, akia ni ne piny mane, nikech teko Nyasaye oselore studio ka. Mandiko wacho niya, wach Nyasaye Ngima Kendpo Tiyo obet moloyo paro ma ligangla ma dhoge 2. Ogowo nyaka chuny dhano kama opogo paro gi chuny. Kata kawuono ndiko lero niya, Nyasachwa bende ok chiek, be intie kodino. Adwaro nam kodi Nyasaye, akia ni ne piny mane, kata in Nairobi ka, kata in Mombasa, kata in Eldoret, kata in Kisumo, kata in Kidubei, Homa Bay, kata in Busia Boda, kata in piny mane, weyane gimitimo. Adwaro oro Nyasaye kama intie. Kijana makutigi temaki, kijana mochoke penye tego, jal moro nowinja ka yalo Mombasa, na yalo wach mangima ma yalo sani. To sama nang'ise ni yane, ng'ama nyalo mako tigi to maki. Kijana ni nomako TV, kijana ni gojogo chonge piny, kijana ni nokawo yie, mano yudo gima dwaro. Weyane gimitimo, halamo kodi Nyasaye. Agoni erokamano Wuoro Maler. Akawo janeno ni akete lweti. Nyasaye manigi teko. Awinjo ka ndiko ni owacho ni wach ni Ngima Kendpo Tiyo obed moloyo paro ma ligangla ma dhoge 2.
ne jaduong' ni, ne mama ni Nyasaye, ne kijana ni, ne nyako ni Nyasaye. Miye gima odwaro kete ngimane, nikech teko gi loch ni e lweti Nyasaye. Alamo ne pinyu mar Kenya, alamo ne nyaka dunia mzima. Nyasach loch, in ema in gi teko mar ketho lang chunye mag tuoche. Lamo ka nigi yie nisetimone e gi Yesu ma Jawar. Janeno mana kaka wacho nyinga en Pastor Omedo, dia Kisumu County. Maduong' no towara ayudo Yesu kaka japapado chunya. Alemo gi kanisa maduong' bago kod chan in Nairobi ka ayudore gweng' mar Kisama. Ji osekawo nambana moyudo konyruok. Kaka nambana abiro biro kendo war kama iti mondo ine duong' mar Nyasaye. Nambana mar simu be en piny kanyo, nyalo kawe 0726-843941. Anoyo 0726-843941. Nambana machielo en 0750-383499. 0750-383499. Kao kamano, Nyasaye mondo gwedhi kendo umi. God bless.